Kocha mar Mopradek ma pacho ka ochako tiegruok mar yudo lesen mar KFC mabiro konyogi tiego klepe e pacho ka kata mana pinje ma oko. Tiegruogno matimore kar dak ma Buruburu no yawa yanga gi jalup jakom mar riwruok matayo adhula pacho ka Doris Petra kageno en mar jiwo rang'iny mar tuk adhula. Kano wuoyo seche mane chenro no chakore, jatatije mar FKF Barrio Otieno nowacho ni tiegruogni en mar puonjo kendo omiyo kocha ma pacho ka ng'eyo kachiel gi gero gi e okang' mamalo mar tayo timbe madongo kaka chike mag CAF dwaro. Tiegruogni ma itayo gi jakanyo mar FIFA Dominic Nianzima kikonye gi Salim Ali kachiel gi Leonard Odipo oyoyo kocha kamoting'o Kenneth Wendo, Ronaldo Koth, Evans Omondi ma en kocha mar Kibra FC e kind mamoko. We are only 30 in this course out of many applicants. I mean, we don't take it for granted because these are moments for us to just be able to learn new things, to be able to learn more about football, because as much as we played football before, there's still a lot of stuff that we still don't know. So for me, I think it's quite a great moment, and we can only thank the federation. I have to up my standard because I'm taking a big team like Kibra Black Stars, which are playing in Super second tier. And I know from here I'll get the best. And if I apply it in my team, I think my team from Kibra Black Stars will be somewhere. Kocha mar Manchester City Pep Guardiola ma oseloyo kombe 9 e club mar Manchester City